Tenderruok jotich e wath Mombasa dok Workers Union koni josiasa sani odonjore chenro mag tije mitayo e wadhno. Gino magiwacho ni osechako rocho chenro mag tich e wath Mombasa. Notelne kod Paul Abisa, jotijgo koni lek manyocha tend wadhno keto rwako kod golo containers mag osike 2.4 ne orem chopo kaluwore gi chochni mokoni josiasa temo kelo to chutho e weche mag orage kod ndiko jotich. Magi ne giwacho bang' moko kuom josiasa kotene kod jaod bura Manyali Mohamed Ali wacho ni mibadhi nyocha otimo ne wadhno to chuthe kinde mag ndiko jotich manyien kaachiel kod chenro moko. Pot won kata Captain Ruto ne no set wacho ni sanieri wadhi goyo 2.4 million TUs, lakini because of siasa gi mag interference in port operation, port development, port operation and everything, omiyo tich odok chien. Banene end up KPO end up bogoyo 2.1 million TUs. So gino nyisi ni there is something wrong. Something is wrong somewhere. Omiyo kwa chunga kwa wago koko kare. Wanyiso josiasa owere kod port. Kazi pale port zilikuwa zinapewa wenye nguvu, wale mambo nyenye. Saa hii tunaanzia chini, bottom up. Hata wamama, vijana, walemavu, wazee wanapata kazi pale. Bora uwe kampuni yako ni registered, upate port pass, uende uapply, watu wanapata kazi. Lakini kuna wale walikuwa wamezoea wao kupewa, sasa wanaona vibaya. Wale wanajaribu kuingisha mambo yao pale katika badali ya Mombasa. Tunawaomba tafadhali, pale hakuna siasa.